Jakoya mar deyo ji ok en founded on any law. Ok inyal chiewo achiewa tichako deyo ji. Deyo ji no aparo ni en gi process ne. E piny Kenya sani capital punishment has been outlawed. I mean, death penalty is outlawed. To kapok ng'ato odeyo, ok inyal ma ng'ato tideyo. Nyaka court kale, nyaka doho kale ma wach ni ng'ani okoso. To ng'ani kokoso, to koso nang'o, tideye nang'o. Chike mwan go sani ok provide ni jomotimo corruption ideyo. Wan gi chike maber matwe ji, wan gi chike maber makawo mwandu ji, jomokwalo, public assets, wan gi chike maber. Koro ok ayie gi Wajakoya nikech chike ma Kenya sani onge kuma wacho ni ideyo ji. To be kata kideyo ji, nyaka bed ni the highest court in the land, ma en Supreme Court, opuodho deyo no. Ng'ato sa appeal mochopo Supreme Court, ma Supreme Court wacho ni ng'ani onego ode. To aparo ni election offences ok en part of offences ma ideyo ji. Mana kamano, wach mari mogik nyalo